Ma en penja laktar kokalo Ramogi TV wawacho ni ngima en mwandu mataye chendo ne Ndutho Otieno kendo amor mokalo mar bedo kodi odiechieng' ma kawuono. Amor ni wendo wa kendo daktari wasechopo e studio yena mondo mi arwake obonyiso wa nyinge nga en nyakanye olonye weche magi kokwa ketho kinde wadonje to kachiel kachiel. Machiegni penj laktar. Kama nyaruthi luonga ni Phoebe Ongadi anyarongo kama gambo alonye weche meke puonjo ganda kaka wanyalo tiyo gi chiemo mondo wageng tuoche kata wathiedh tuoche. Gidho ngere wacho ni nutritionist kata dietitian. Kawuono diher mondo mwagomba kaka kutendore kod chandruoge mage. Kwero chiemo allergies. Kwero chiemo kamano. Seche mwacho ni kwero chiemo kata allergies wawacho ang'o nikech ngeni gibiro ga kod yore weche mopogore opogore. Kwa wacho kwero chiemo wawacho ang'o daktari? Koro kwa wacho kwero chiemo kata food allergies fulo ni dendwa nitiere gimiluongo ni immune system. Immune system ene motego kedel. Koro kantiere food allergy koro dendwa no react ka a protein mantiere chiemo no. Protein kawaida osebedo kwa puonjore ni en kit chiemo makonyo dendwa. To kantiere allergy koro dendwa react to a certain protein mantiere chiemo koro nene kaka adui. Koro ka dendwa immune system oseneno chiemo no kaka adui to ogolo reactions. Dongeri luongo ni anaphylaxis. Sometimes seche moko gin reactions manyalo bedo life threatening manyiso ni ginyalo kata mana kelo tho apoya nono. Koro gin reactions from mild to extensive. Koro mano luongo ni food allergy. Sama dendwa immunity kata kido magengo tuoche e dendwa react to chiemo protein mantiere chiemo kaka adui. Koro allergy ka wuoyo kuom allergy nitiere chiemo ma piny mangima World Health Organization osefwenyo kendo oseketo ayanga ni gin chiemo man sana nyalo kelo gimluongo ni kwero del, kwero chiemo kata food allergies. Ilongo ni allergens gi dongere. To allergens gi gin kidienje meke chiemo ochiko. Manyiso ni magi chiemo ochiko ma World Health Organization ose publish kawacho ni kit chiemo ochiko gi e piny mangima ose ni gin atamalo margi mar kelo kwero chiemo kata allergy bedo malo. Mokwongo en chak moa kuom dhiang' kata mana dairy products. To kendo chak moa kuom dhiang' dairy products en gi wegi casein to mane protein ma samoro ka ng'ato chamo to immunity mar dende nyalo react sana ng'ama nitiere gi allergy e chak. Mar ariyo en wheat mosebedo bende kwa ngano bende World Health Organization osewacho ni mano achiel kuom kidienje meke chiemo manyalo bedo gi atamalo mag allergies. Mar adek en tong'. Mar ang'wen en soya kata soy. Mar abich en miluongo ni nuts. Nuts en njuke. Nitiere njuke maelo magin ground nuts kaka njugu mwang'eyo. Nitiere njuke ma yien. Koro luongo ni ground nuts kata tree nuts. Ground nuts gin kaka njugu mwang'eyo. Samoro nyalo bedo rachar, samoro en okwar. To tree nuts bende gin kaka almond, kodosho, gin giwuok e yien to gin nuts. Mano bende World Health Organization oseketo kama kaka achiel kuom chiemo manyalo kelo allergies. Kendo nitiere group moro mar rech. Iwacho ni rech bende nitiere jok moko bende moko chamo rech to wacho ni dende ruodhore winjo ka gimoko breathe maber winjo ka gima chal ni breathing system kata mana arudhi make. Mano maraboro en miluongo ni shellfish. Shellfish ofulo ni okela magi chiemo ma le madak e sea mago kaka okela mano bende World Health Organization osekete kidienj no. To kendo machiegni giga 2023 ne giketo sim kaka mar ochiko. Koro mago e kidienje tuoche chiemo mosebedo publish kaka atamalo margi mar kelo allergy kata kelo kwero e del nyalo yudore. Wantiere ga kod wach mwathoro tiyo godo intolerance kachiel kod allergy. Yudo ka thoth ne ng'ato ok nyal ng'eyo pogruok maler e kind weche ariyo. Gimoro nyalo lero na pogruok malong'o e kind bedo gi kod allergy kod bedo intolerant ne chiemo moro kata ne gimoro. Erokamano Ruth. Intolerance ofulo ni ka ichamo chiemo moro to digestion system ok okawe maber. Kata ka ichamo chiemo to okoregore ma eyo maber kata mane yo madwarore mano intolerance. Koro pogruok intolerance gi allergy gin adek. Mokwongo allergy and life threatening. Manyiso ni chiemo ni kati chame mana matin ka osefwenyi ni in gi allergy no nyalo threaten life.
to food intolerance to cannot threaten life en kati chame onyalo mana kelo digestive problems. Digestive problems of fuloni kaka chiemo regoro problems kaka diarrhea, ng'ok, ich makuot, winjo ka gimi dwaro nausea, winjo ka gimi dwaro ng'ok. Manyiso ni lumbru kaka ne chiemo no kalo. Mara rio, allergy enen o attack immune system ema atake. Manyiso ni immune system neno ni protein mantiere chiemo cha kaka wach ni chak. Wei kata kasein. Ala immunity madendo kata rateke magengo tuoche. Neno ni en adui. Koro all the full blast mondo o fight gi chak cha. Kagi mane en adui. To samo fight gi chak cha makoro symptoms biro meke allergy. To food intolerance to en digestion maniso ni yorrego chiemo maniso ni chiemo cha emadel nenoni digestion problem nyalo bedo koro kendo allergy mogik en katicha me mana matin onyalo bedo life threatening to food intolerance katicha me inyalo chame kichame mang'eny e kasa moro nyalo kelo gik miluongo ni bloating go example mayot e food intolerance sana gimomiyo chiemo go regre en nikech lack of enzymes kadelo koso enzyme en gima konyo mondo chiemo be digestive kaka kadelo koko lactase for example lactase ka onge to chak ok dhi bedo digested mayot koro njo ka ng'ato wacho ni I am lactose intolerant to ok hinye to ka en milk allergy to mano can be life threatening to ja lactose intolerance samoro komadho chak matin to dilute chai to madho samoro ok nyal hinye mana komadho chak mang'eny ma fresh ko nyalo yudo ni hinye to ja milk allergy cha to en kato madho mana chak matin kata gimoted gi chak to symptoms ka bedo mabor koro ji mang'eny tiyo ga gi weche ariyo go mopogore to machalre to gi weche mopogore allergy en immune system based to intolerance and digestion. Koro symptoms gibe pogore, allergy enobo bido gi rashes make skin, ibodo ka ngato chandore mondo oyue kata breathing problem, ngato nyalo kata mana sweat, to intolerance to en vomiting, nausea, to kendo intolerance ok timre apoya nono, kich kimadho chak sani, nyaka tamana ka oseche moka beach ko kichako njo symptoms go to allergy within 1 hour gini chama chiemo no ka en rech to kang'ano konisi ni anto ka chama rech to denda chaka ruodho mano ero manyiso ni en allergic to rech to kamadho chak to nyuma na kagima dwa ng'ok en intolerant to chak ero kama na ilere maber mokalo awinjo kikwano grube mopogore mag chiemo kuom ranyisi kaka njuke mawuok e lo kata mawuok e yien gik moko kaka rech gik moko kaka ngano magi gin gik moko mabende thothne iyudo ka dwarore e diet kata dwarore e del odiechieng' koluwore kod madini magintiere godo kuom ranyisi kwa kao gik moko kaka rech kata ringo kata tong kata chaka ma ng'ato dende okwero ang'o gini ma ng'ato nyalo timo mondo mi oyud madini ma doyude rech kata kokotiyo gi rech ma ang' nokelne chandruok erokamano Ruth wanyalo ng'iyo gi kidienje gi 9 kaka nwakwano wang'i gi 9 koro wachak gi chak ka ng'ato okwero chak nikech sama chak nitiere mesa chak oting'o calcium oting'o vitamin D kendo chak oting'o proteins koro iwacho ni ka ogol chak nikech ka in allergy to nyaka gol chiemo no completely nikech ka oweye to nyalo bedo life threatening kata nyalo threaten ngima koro imanyo ni ere alternatives mantiere gi calcium mantiere gi vitamin D to mantiere gi protein alternative mokwongo ma kinyal gol chak to en green leafy vegetables mago alode gidhido calcium e iye kanyo kendo bende rech aina yote meke rech obed salmon obed omena obed ngege obedo bambo mago kendo nigi calcium gin gi vitamin D kendo bende kichak yudo tong mano bende nigi vitamin D nigi calcium koro kata ka igolo dairy no to pod inyalo yudo protein kendo kuom legumes kata mana proteins mawuok e puothe ma oting'o oganda oting'o dengu oting'o lentils mago eko bende pod nyalo mi koro kata igolo chak to pod inyalo yudo calcium vitamin D kata mana protein e kidienje go to ntiere chiemo achiel kabisa ma pok ji ong'ere ahinya noting'o calcium magi alode ma ralum kata green leafy vegetables gin gi calcium maber kendo sana skuma wiki broccoli nitiere godo to broccoli ok ng'eny Kenya ka terere obed kunde obed dek obed kata mana
amaranth magwe kod chiemo ma green leafy vegetables moting'o calcium. Koro ka ng'igolo gimoro kaka rech nitiere gi omega 3, omega 5, omega 6 fatty acids. Koro kigole tinyalo replace bende gi nuts and seeds, pod inyalo replace bende gi proteins moko mondo iyudi. Ka ng'igolo simsim, nikech ka koro wacho ni simsim en achiel kuom chiemo man gi allergy. Simsim miluongo ni healthy fats, gin gi magnesium. Inyalo replace gi kodhi moko kaka njugu, ka ng'ani ok en allergic to njugu. Inyalo replace bende gi koth sunflower masebedo kwa wuoye, koth almond, koro kothe moko kod njuke moko mopogore kode inyalo replace godo. To kendo bende maber kabisa masebedo kwa wuoye en wheat. Ka ng'ato nitiere allergic to wheat. Koro manyiso ni samoko cham wheat obro koso gik moko adek, obro koso B vitamins makonyo brain development gi development bende meidel, to nyalo koso bende gimiluongo ni whole proteins kata mana magnesium. Koro kigolo mano tinyalo miye alternatives moko, nitiere bando, nitiere rabuon, cassava, nitiere sorghum, kal, bell, kendo koro kichiwo mago to koro ikete whole grain. Koro katigola wheat cha kabisa e diet, to pod oyudo magnesium, pod oyudo whole grains, kendo pod oyudo the B vitamins koa kuom chiemo mako. Koro manyiso ni chiemo achiel kata ogol to pod ng'ato nyalo dak gi nutrition maber, mane ing'eyo ni koro chiemo mogol no ere gima wanyalo replace godo mondo kik oyud gimiluongo ni nutrition deficiency. Koro wasing'eyo kacha ngano, wang'eyo kacha chak, wang'eyo kacha rech, wang'eyo kacha jomoko bende gin ga allergic to ring'o. Jomoko ma allergic to ring'o, ing'eyo ni ring'o dwa miyango. Ring'o miyowa vitamin B12, ring'o miyowa iron konyo mondo oxygen obed transported maber e del, kendo ring'o miyowa proteins. Koro kigolo ring'o, inyalo manyo proteins mamoko kaka rech, inyalo manyo gweno, inyalo kelo tong', inyalo kelo chiemo ma e puothe kaka dengu, oganda, inyalo kelo kendo kata mana gige chak. Koro en anang'eyo ni to chiemo migolo no ang'o maduong' ma en godo. Ka igolo njugu kata igolo the tree nuts, mago gin ga gi healthy oils, gin gi the fatty acids, vitamin A, D, E, K. Koro ing'eyo ni to ere kendo chiemo manyalo giwo those healthy fats. Nitiere kind avocado, nitiere kind inyalo replace njuke go eko, pod inyalo replace gi kothe ma wacho kaka sunflower seeds, inyalo replace gi godo, kendo pod inyalo replace gi rech, nikech rech nitiere the healthy fats omega 3, omega 6. Koro manyiso ni onge lal ka i manage jatuo man gi food allergy. Iyudo ka seche ma samoro ji nitiere e ot ko ahinya kaka piny sani chalo, piny tek, ma ji dwani kapono ni titedo chiemo ma ji duto te nyalo chamo. Iyudo ni samoro kapono ni ng'ato kata notiyo gige tedo kata otedo to chiemo machielo ma ng'ato kwero odware utang' kende chadok, nikech nipimo ni gigi gin gik ma ng'ato bo react immediately, ibro nene bang' dakika matin. Ere gima onego bed ni itimo mondo mi ma practical, mondo mi kata doko ni ng'ato kwero chiemo moreo, to watedo chai, watiyo gi chak, kata watedo chai to en chai gi mandas e ot, to ng'ato nitiere ma en allergic to wheat kata dende okwero ngano. Yore ma practical manyalo timo kata manyalo manage go gin kaka mage? Mokwongo nyaka odicha bed aware ka ging'eyo ni wan gi ng'ama allergic to wheat. Koro sa tedo cha, nikech wacho ni pogruok gi allergy gi intolerance. Intolerance chiemo matin no pod dendi nyalo yiego, to allergy kata mana matin nyalo kelo chandruok. Koro mokwongo nyaka chiemo mar ja allergy cha tedo mopogore, kata kuong kode, wach ni kitedo chai, to koro sufria kuong luok maler, ichwako ne kata mana strungine kata nyukane. Koka ang sufria no nyalo tedo chai mantiere gi chak, nikech traces matin ok onego dhiye. To ka en kama ing'ade chiemo kata kama food preparation timore, to okonego riu allergens ka. Mfano maber en ka wan gi mo ma deep frying, to mono itedo godo mandas. Manyiso ni ka ngotedo mandas mono, to ka ng'ama nigi wheat allergy, okonego tigi mono mondo otedne rech kato chiel gada lot, nikech pod chemi meke crumbs ka nyalo donje i rech, to kata mana modonjo matin no pod nyalo chande. Koro nyaka pog chiemo. To bende wawuoyo ga gi families, wanyiso ni ka ng'ata chiel allergic to food kata nyathi, to mondo wanyalo adopt wate. Ka koro ng'ata chiel allergic to tong, koro ok ni koro watedo tong pile, wanyalo adopt koro kata mana pancake mitedo maonge tong, mondo koro the rest of the family obedni
nyalo timo koro surfaces mitede chiemo mondo of prevent gimoro ni cross contamination nikech cross contamination nyalo ngado pala ingade a lot to pala ni ngado godo rech pala ni ngado godo mkati kendo bende jok matigi kaka gimoko kaka toaster bende ka idwa toast chiemo man gi wheat idwa toast chiemo maonge wheat nyaka kuongo ywe maler nikech kichembi ka kik dong nikech ka ngodong to nyalo affect koro mana being self aware to gineno ni iloso chiemo e yo maler. Na page laktar ko Kaliramogi TV ngima en mwandu ka unwangiyo kwero chiemo kata dela ma samoro tamore kidieje mag chiemo mopogore opogore ka ngato nitiere kod chiemo ma okwero en ango gini monego beni timo ere kaka inyalo fweny wabonge ni ranyisi makineno tinyalo chichni nyaka bedie ni ngani okwero chiemo ni kata dende en allergic to chiemo ni magwa bongie kidieny mar ariyo miyo kikidhi mabor kikisud kata matin. Call of the wild, golden savannas stretching endlessly, and moments that feel like they were made just for you. This slow season, the Masai Mara invites you to reconnect, to share laughter with friends on safari, to rediscover wonder with your partner under endless skies, or to find peace in the stillness of nature, all on your own. From only 24,500 shillings for 2 nights with van transport or 27,700 shillings by Land Cruiser, View Travel makes your Mara adventure affordable and unforgettable. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Timni e nyingi, matiende ni gima itimo ema biro loso nyingi, ka timni rach to nyingi ema kethore. Royal Mabati Factory Limited nitie gi discounts makende e kinde ni endi mar Christmas. Corrugated gi box profile iyudo gi 396 mita ka mita. Brick tile iyudo gi 456 ka Roman tile to yudore e nengo mar 500 kende. Wakelo ni mwandu kamora mora ei Kenya maonge chudo mora mora. Gochno e namba ma 0722 638 883 kata ket oda mari e mbui mar www.royalmabati.com. So we are bound by the unity of Africa. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487 *2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app.
ng'uono mar Nyasaye kihero wende ni bonyesa *860 *419# to parni ya Ramogi TV ene od jower duto te. Be janyuol ang'e ni pod anyathi matin. In e nyathina monego bed ni pod apidhi. In kibiro ka ok inyal penje kata kaka wadhi. Nyis nyari gik mitime ndara. Ayanga kama. Lakini baba seche moko umokega. Ineno gudu mirwakono. Anyaka ne nyuola pok ang'e nang'o mipande yiko. Biashara gi koni familia jaoda be gi kocha. Aol. But at times I can be a great idiot. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'yo chiemo makelo kwero kata del mokwero chiemo gin chiemo mage. Wang'yo ni gin grube 9 mag chiemo masani koro kete list ma oganda mang'eny okwero ma kata dendgi ok oyie godo. Kanyo wawinjo ni wantiere kod kidienje moko mag rech, wantiere kod kidienje moko mag njuke mailo kata meyien, wantiere lo kata mantiere yien, antiere jogo mokwero chak, wantiere kod jogo mokwero ngano, tong, kachiel kod rech different togi soya togi kendo manodonjo World Health Organization no medo simsim obedo maro chiko. Semoro seche ma ng'ato nitiere kata ji nitiere family yudo ni ng'ato poko fwenyo ni ng'ato dende okwerango. Thothne ranyisi mage maka ng'ato ne to nyalo tich nyaka bede ni del ni odagi kata chiemo ni en makelo kwero e del. Bare food intolerance, bare food allergy gi food intolerance. Food intolerance kichamo chiemo moro to nyalo kawo muda mondo ichak neno symptoms. To food allergy kichame to ochiwore ayanga sano. Emo mwinjo ka jowa moko wacho ni noira gi rech, noira gi koro manyiso ni kochamo rech to dende koro kuot. Oken ido en allergy. Manyiso ni ntiere immune system ni neno ni chiemo no en adui koro gore kode kaka adui. Kore momiyo dendi react. Koro gimokuongo ka ichamo chiemo moro kata kisebedo kichamo chiemo moro to bang' kisechame tino aruodhi wuok e dendi. Mano nyalo dendi pudno. Dendi pudno. Dindo pudno, lelma pudno. Kata kisechame to koro winjo ki struggle yueyo, breathing, kata mana wheezing, gik makamago, inyalo ng'eyo mayot. To sana enga hives kata ruodhi, difficulty breathing, jomoko bede nyalo kata collapse, nikech anaphylaxis mwanyo wachocha en life threatening. Koro kichamo gino, kichame mokwongo tineno mano mar ariyo ineno mano, to mondo inyalo yiere piyo. Sana ka en achiel kuom chiemo mwa list go chiemo cheko go. Kimadho chak, ichamo tong, kata mana bende ringo bentie kanyo lakini ok en among the top. Inyalo ng'eyo mayot. Yudo ndi seche ma nyathi ose kalo kare exclusive breastfeeding kori wadwa chako keto e chiemo matin ka koro wakele mondo mi ochak gi kod chiemo maga oganda nikech koro wuok e nyathi. Seche ma ng'ato dwani mondo mi otima ere yo monyalo time godo makare mondo mi kik omi nyathi gimoro ma en onyalo bedo allergic to ma ang' nyalo kelo ne chandruok nikech nyithindo pod dendgi immune system gi bende pok odongo motegno kod weche makamago. Koro ndalo machon Ruth ni wachonwa ni ka nyathi kacheka introduce nyathi tindemo mondo chiemo man gi allergy those top 9 ikelo gi mogik iga chiel gi nus kata mana bang'e. To science utafiti oseyudo ni kichako chiemo go chon to dend nyathi nyalo ng'iyo godo chon. Koro manyiso ni sani wawacho ni ka nyathi osetieko dhoth exclusively for 6 months, podo endelea dhoth nyaka 2 years and beyond. Mano standard, mano seng'ere. To koro bang 6 completed months samochako chiemo cha, to koro nyalo chako introduce nango. Wachako gi introducing kind proteins, to wachako gi gimlongo ni proteins ma ipuothe kata plant based. Mayot kabisa njugu ni list mar allergens. Njugu chanyalo lose as peanut butter taste kata paste kata mana njuka rega ti iriwe nyuka. Koro samiriwe nyuka no jaka janyuol ng'eni ma a potential allergen. Koro potential allergen ofunyo list imiye nyathi matin to observe. Manyiso ni observe nyathi nintira ruodhi mowuok e kuome o difficulty in breathing. Emo wacho ni sama imiyo nyathi allergen imiye ndalo ma ok otuo
nikech ka ngututi nyalo mistake those symptoms gi tuono kendi miye ka piny ler nikech samango dhi nindo samoro kibi neno aruodhigo malongo. Koro kisemiye that potential allergen to i observe. To kendo wacho ni sama wamiyo nyathi potential allergen to okwamiye allergens potential allergens ariyo kata dek dichiel. Koro kwamiye njugu cha gi nyuka to warito kendo ndalo moko ariyo kokichako ikelo another potential allergen en mane kaka tong. Koro samangi miye tong bende kise observe ni njugu cha onge gimotime iketo ne matin to madho koro njugu no nie diet officially. Koro kendo kichako iketo potential allergen kaka tong tong yo tinyal los scrambled eggs kata mana tong inyal ketne chiemo kata mana tong moboki inyal boki to ikaw yie matis chato igine kise boko tong to ikaw yie matin chato i kete chiemo. Potential allergen imiye matin i observe ndalo moko ariyo ka onge reaction mora mora to tong osedonje diet manyiso ni koro mana matin kamano. Koro kendo moko mowacho kaka simsim inyalo rego matin e mok nyuka to i observe. Koro gimoro mani wacho ni chon ni nyathi delay proteins mondo ochop iga chiel kata iga chiel gi nus oseyud ni sami delay proteins to proteins konyo mondo nyathi odongi kendo proteins build gimilongo ni vitamin B12. Ka i delay proteins to vitamin B12 kata mana growth spats nyalo dok piny. Koro en kete to nyaka ngama miyo kata ngama rito nyathi bed aware ni potential allergen oka miye njugu kawuono to kendanga miye tongo dhiambo kendo kinya dwa miye gima nigi simsim adwa miye rech amiye matin to ka dende oko react to ka dendo react to koro igolo mano for some time ikuongi gola kabisa iendelea bange kendisha ki introduce kineno ka the same thing igole. Koro sani Kenya kan tire kunde mipime food allergy ne nyithindo nitire Kenyatta National Hospital pimo Aga Khan pimo Saramana hospitals meke ma private pe pimo Kenyatta National Hospital Shakao koro mano manyiso ni jimang'eny nyalo dhi. Koro ka mane kaka introduce chiemo matin kidieny matin mondo ing'e kantire any form of reaction. Apa naero ka kilero mano no nikech seche ma janyuol ok ong'eyo onyalo miyo nyathi chandruok seche ma nyathi ntiere kod chandruok e yueyo ok ing'eyo ni en ang'o manyalo timo nyathi seche moko yueni samoro kete gi ng'ok mang'eny kata gi diep mang'eny odhi wito pi mang'eny e dende rateke ne dhi dok piny kod weche makamago to gimani wacho kacha ni kapono ni en nyuka to kongo bed nyuka kende. Koka bange kise observe ndalo ariyo okichaka imedo gimachielo ichaki ime ndalo moko ariyo kokichaka imedo gimachielo. Bende wanyalo bedo kod okang kata kidieny ma ng'ato bedo kod allergy kako medo dongo nonge gol kotin to kako medo dongo dende tamore atama chiemo. Nitiere mano bende nitiere sani fonyo mang'eny inyalo do allergy e wi dongo samoro nitiere thieth moro mikale mo interfere gi digestion program kata mana mo interfere gi the gut microbiota nyalo kelo allergy. Samoro bende nitiere hormonal changes nyalo kelo allergy nitiere bende tuoche moko ma ka nitiere del nyalo koro kelo reactions nikech mano. Koro allergy nitiere moko minyolo godo nyithindo to kendo nitiere moko bende mabiro e wi dongo koro gite gin allergies. To bende nitiere moko manyalo kaka ng'ato medo dongo e kako medo lal kende koso to seche mo lal kende ni ang'o motimore del momiyo koro lal kende. Koro allergens mane wakwano kind allergens 9 allergens 4 osefweny ni gin kaka nyathi dongo higni 5 higni 6 modhi kabisa higni 16 nyithindo mang'eny ose recover ma iluongo ni allergen mar chak moa kuom dhok allergen mar soya allergen mar wheat to gi allergen mar tong. Mago oseyud ni allergens mak nyithindo kwero weyo piyo but higni 5 higni 6 wiwano wil kendo kantire kata mana moko mabiro kaka asthmatic attacks nikech allergy winjo ka nyathi koro chako thung to kare mana allergen. Koro allergen ma pod tek ma take time gin meke njuke njugu mai puodho kata mai yien allergens meke rech bende gwarore matin obed rech makawede kata mana rech mar shellfish allergen meke soya bende moko gwarore matin. Koro mano timore koro by the time ng'eny gi jonyuol nyisowa ni ka nyathi chopo higni 6 atamalo maber oseweyo allergy to moko bende nitiere mayuare nyaka higni 16 atamalo mang'eny oseweyo the 4 top allergens mwawacho ka. To koro manyiso ni kata obedo ni ng'ato yuare kode to chiemo no pod nitiere alternatives ma ng'ato nyalo chamo mondo were gi njugu ocham simsim ocham kothe meke
meke sunflower meke budho podo dhiudo ber the fatty oils madine njugu chamie nikech allergens gin life threatening kar life threatening kanye madwani mondo mikoro amakra go matin gimomedo na makra kode nikech yudoga ka samoro jitimo gik moko kia jolombe ne nogo ngero ni kia kelo chandruok kuom ranyisi nyithindo dhi kata trip nyathi moro en allergic to gik moko molos kod chak kata tonga samoro dhi e birthday en cake moted kod tong kod weche makamago samoro gidhi e supermarket kod weche makamago ere kaka inyalo kete e yo ma huyanga makaponi dhi e supermarket ing'eyo ni gini entiere kod magi makapono no ni ichame to ka in allergic to nyalo kelo ni chandruok. Gima konyowa kabisa ka watiyo gi nyithindo en empower nyathi. Gimilongo ni age specific empowerment. Inyise ni sunaona ineno ka ni chamo tong, sami chamo tong to dendi timango? Dendi ruodho. Koro tong ni inyal tede i mandas, samori inyal tede i kek. Koro kise pimone ni ka okichamo tong to dendi ok ruodhi, obro ng'eyo nikech ok ibibero gi nyathi sate. Koro kodhi school to nyalo kwero ni an no kacham tong, an no kacham mae. Mar ariyo bende watiyo gi jopuonj machiegni nikech kata caregivers. Nikech inyalo kwero nyathi kati pakne chiemo ma oko cham to kodhi e school odhi ka ng'ato ne nigi birthday tidwa ng'ad cake ji dwa chamo. Koro ka japuonj ong'eyo ni ng'ama kama nigi allergy to onyalo konyo. Kendo sani bende Kenya ka indi adopt pole food labeling. Nyithindo be nyalo somo food labels kech nitiro gimolongo imondik ni potential allergens. Kendo bende nyaka puonjo wan kech samoro ndik ni whey casein. Tingeni whey casein no en chak. Koro kondik ni whey casein allergy tinyalo wacho ni whey casein en ang'o mano en chak. Kondike ni albulin inyalo woro ni mano en tong. Koro enena puonjo jowa to tiyo gi nyathi bedo mayot ka empower kendo ka ipuonje maber kendo kata ka odhi e party kaka ni wacho no to inyalo wuoyo gi jo party mondo gi focus on the fun. Chimoro nwa wuoyo ka kuom chiemo moko bende maonge wit kaka popcorns ber malich kirwo popcorns tiro kata mana gi njugu tiketo popcorns bedo colors bedo mamit. Koro fruit mishkaki nwa wuoyo kaka inyalosi. Koro mondo concentrate on the fun nikech kwasto bende nyathino onego puonje symptoms mukong'eyo ranyisi kong'eyo ni ka dendo chako kama to bende pinje ma Kenya kato ok bedga adverse pinje ma oko to nyithindo wuotho kata mana gi yath adrenaline kata mana pen injection kong'eyo ni ka dendo chako biro kamano to onyalo kata chiwo pen injection no to mano nyalo mana timore ka empower nyathi kendo empower caregivers mag nyathi. Ma enena puonj nyithindo gi nyaka ng'eni tena ng'oma chando gi to ino wuon kaka janyuola ema nyaka ikaw kang' mondo mi puonj nyathini ni kichamo tong to en ma kichamo ringo to en ma en ang'o monego beni timo ranyisi mage makineno tinyalo chichni nyaka bede ni gima ni chamo ni kata no king'eyo ni nitiere kod tong to dalili mar tong ne nyalo bede iye no adwani wadoge ranyisi kod gima inyalo tim mapiyo piyo nikech weche mag life threatening ka ranyisi ni wacho kata ni en ruodho en tek asthma like symptoms so ni korithung breathing problems kata mana dizziness jomoko bende collapse nikech food allergy. Seche ma ng'ato neno ranyisi gi en ang'o mokwongo monego bed ni ng'ato timo? Mokwongo ka ng'ato neno ranyisi gi to onego bed aware nitiere ka daktari nyalo prescribe yedhe moko achiel kuom yedhe go en antihistamine no samoro nyalo konyo mondo okwere nitiere moko be ni adrenaline mano ka nitiere anaphylaxis manyiso ni en extreme moro ma kelo coma kata kelo coma kata mana fainting drowsiness. Koro nyaka ng'ato ng'e those symptoms to onyalo mana ng'eyo managing ka wuotho machiegni gi daktari lakini Kenya ka sana en mana antihistamine emimiyo jatuo mondo okwe to kendi nyise ni ong'e o watch out for the life threatening nikech ka ng'ato osedhi to koro mondo duogi bedo matek. Kochopo kanye mwang'e ni koro allergy ni to koro ok ber kod nyathini kata ng'ani ahinya kochopo kanye to kiro wacho ni allergy okone giriti nikech ji mang'eny wacho ni amiye kawuono kendo awe matin achaka duoki to ka iseneno ka o react to chiemo moro kotame to we chiemo no nutritionist advice ni higni 2 kata higa 1 koro giminyalo timo after 1 year ka ineno ka o react kabisa ne tong for example ogolo aruodhi e dende joma chon ne wacho ni ichaki dogi miye mondo dende otimang'o ong'igo to samang dende ng'iyo godo ikia ni the next allergic reaction bichalo nade koro wa advice ni gol chiemo no completely
to inyalo timo test after 1 year mondo chako ng'ini to dende pod nyalo tolerate nikech nyithindo kaka gimedo dongo e kaka gimedo outgrow allergens lakini ka osefwenyi an allergen and life threatening gimoro kaka intolerance kofwenyi ng'ato en lactose intolerance tinyalo we miye chak ma fresh for example timiye yogurt kata mana mala nikech yogurt gi mala lactase ose break down lactose to lactic acid koro manyiso ni tij enzyme mane chande cha onge en onyalo madho mala onyalo madho yogurt onyalo madho bende diluted milk ma lactose tine to ng'ama nigi allergy mar chak to ok bi nyalo rito nikech ikiani the next reaction biro chalo nade nikech kako ruodho dendi gi oko ni e kako ruodho nyaka yori yueyo e kako ruodho kuonde mopogore mok ing'eyo ni odhi ruodho nyaka kanye ma ang' no kelni chandruok mage adwani wang'e ne jogo mantiere kod chiemo moinga 2 kata 3 magi kwero bende wantiere kod cases aina gi nitiere cases aina go sana nitiere jok makoro kata gin gi kwero animal proteins te maniso ni animal proteins gi kwero ringo gi kwero chak gi kwero tong koro mane makulinjo ni ng'ato en vegetarian koro ka ng'ato puro chiemo kamano animal proteins bedo matek matin nikech animal proteins ema chiwo gimoro vitamin B12 gi iron koro ng'eny gi koro nyaka ket gi miluongo ni supplements to kendo bende nyaka ket gi plant proteins kendo nyaka ni vitamin C mondo bed maber nikech vitamin C ema konyo mondo del okaw mayot iron kata vitamin B12 mantiere chiemo koro nitiere moko ma adverse cases manyaka koro medne gi gimiluongo ni supplements ma wanyalo ga bedo kod cases aina go nitiere cases emo miluongo ng'ato wacho ni an vegetarian akwero ringo kit ringo te kit chiemb le nitiere vegetarians moyiero kendgi to nitiere vegetarians bende ma chiemo go affect gi adversely yeno wakao yoyo nyakwara muga juan ka waduogo to wadhi nyime wabong'eyo kacha kidenye mopogore to bende gin gik minyalo thiedhi to kapo nono ni odhi ahinya makoro nyathi hinyore kata ng'at mang'ongo hinyore en ang'o gin minyalo tim mago gimoko mathoth kik bayie kidenye mar adek. Citizen ikishirikiana na Mulembe FM, Sulu FM, Vuka FM na View Sasa. Tunazuru eneo la magharibi mwa Kenya kwenye roadshow moto ya Jipange na View Sasa mashinani. Ni kuanzia Jumatano tarehe 5 hadi Jumamosi tarehe 8 mwezi huu wa Novemba. Jipange ushinde na View Sasa. Ni burudani pamoja na nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa. Tuna 50,000 kila siku, 500 kila wiki na grand prize ya shilingi milioni 2. Tarehe 8 tutakuwa Ekero, Shianda, Bukura, Sabatia, Huisero na Luanda. Tutakuwa na Munai, Machoka, QT na Atea kutoka Radio Citizen, Dr. Tunde, Samuel Kisondio na Brian Kaitano kutoka Sulu FM, Shifalongo, Kevin Nandwa na Pamela Kadima kutoka Mulembe FM na Margaret Asaba, Bruce Kanzika na Vanoti Sendi kutoka Vuka FM, bila kusahau Mukaya Junior kutoka View Sasa. Burudani ni kutoka kwa A Boy from Lubao, Emmanuel Musindi, Mika Wanyenje, Opeta Musungu, Vincent Ongidi na Anko Nico. Tokea tujipange na View Sasa mashinani. Na mwanafunzi bora katika somo la hesabu ni Suleiman Yakobo. Bora kwa Kiingereza Suleiman Yakobo. Suleimani tena? Kwani huyu Suleimani ana nini? Bwana ni yeye. Kwa kila somo. Tulieni wenzangu. Mwanangu yu wajitahidi. Nami kama mzazi nina siri. Siri ni nice. Ninapolisha familia na hakikisha na walisha Nice Extra Premium. Ewe mteja, ufikapo dukani agiza unga wa Nice Extra Premium. Ugali wa Nice ni mweupe, wenye ladha tamu na huiva kwa haraka. Nazo chapati za Nice Extra ngano ni nyororo na tamu. Nao mchele wenye ladha tamu ni Nice Pishori kutoka Nice Rice Millers, Mwea. Bei ni nafuu. Ni ukweli, siri ni Nice. Si Nice na Nice Extra Premium. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano.
of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Teacher Beach kocha kure saa ngweno tieno nyaka saa uche lakini ni mixes maliet kabisa magluo rumba luo benga kachel kora jawa maliet kuwo ke ondamo 107.1 FM kar chunje luo kapela nako ni wangne ka wada kocha nyaka wang joy mari Ramogi TV Lungani ya boy handsome mandawea roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokolo instrumental. Tokodan Solomon Tito Kafaya gudi. Kawa wachoni Ma en Ramogi Night Disco. Kete Manaka. For you who kept going with no roadmap, you held everything together even when no one saw how heavy it was. You held babies and broken hearts at the same time. You loved, nurtured, protected even when you were tired, broken and unsure. You stayed soft while life tried to harden you. This is your gentle reminder. You're not weak for crying. You're not alone in your strength. You are the hero of your own story. And yes, you deserve to be so proud of yourself. Dial *811*575# to get Keep Going as your skiza tune. Investigations have already commenced, and whoever is involved will be brought to book. Let's campaign peacefully. At the end of the day, we only need one member of parliament. We will support anything that is good for our people. Jolar komod bura makasi pool osingo mar nyayo kwe campaign margi ikinde manonro itimo ne tulo mane umuoch nyoro e gwengego. But I just want to encourage you. Nataka muelewe ya kwamba wale waliosema haba na haba ujaza kibaba, they knew what they are saying. You can start small. Ruwere mane opuodhi ne chenro mar nyota oyudo bath omenda no ikinde mejiwogi giti kode yo makare. 19 isolated cases of suspected malpractice have been formally recorded across Nyanza, Rift Valley and Eastern regions. Jumachiel nyaka ne penj KCSE chakre buche mara 19 mag kuo penj oseyangi e gwenge ma opogore pachoka. Machiegni kendo penj laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu wang'iyo del kwero chiemo kata food allergies. Daktari pimonwa kata ni nti godo ni del odagi chiemo ni. To wachire kodi nyaka koro ng'ani ti machiegni gi nutritionist. Nikech gimomiyo wachamo chiemo en mondo wayud macronutrients. Mondo wayud madili mantiere e chiemo. Momi wasi kwacho ka nini cham gimoro mlongo ni balanced diet kata variety. Samo wacho ni variety no nyiso ni chiemo ka chiemo nigi tekrene moro madhi konyo. Koro kantiere kit chiemo moro ma ogol completely kaka proteins to koro nyaka ng'ato ti machiegni gi dietitian mondo ng'ini to proteins mogol ni ere kaka kenda anyalo duoke. Ntiere bende jok ma okwero njuke kod kodhi. Koro kokwero njuke kod kodhi nyaka koro dietitian kata nutritionist bed kode mondo ng'eni to njuke kod kodhi mokwero gi ere kaka wanyalo yudogi from other sources. To nwacho maber kacha ni ntiere jomoko magin gi kwero kit lete. Obed gweno, obed tong, obed chak, obed ringo, obed matumbo, obed maini gi kwero te. To sama gi kwero group mar chiemo no te, mano group moting'o miluongo ni animal source proteins, ma en superior type of proteins ma konyo mondo del oyud remo maromo kendo mondo oyud growth. Koro manyiso ni sama oko cham those animal source proteins te, gimadhi hinyore kabisa en vitamin B12. Vitamin B12 no eni yude sana in animal source proteins. Onyalo kelo anemia. Kendo bende iron bende yudore animal source proteins. Kendo bende proteins bende pod yudore. Koro konyalo yudo kaka wanyalo replace magi.
giminyalo replace godo magi mokwongo en koro proteins meke puothe ma indi koro dengu, oganda, kamande mago. To kendo bwana chinsa michamo gi kamande no koro nyaka ochame gi chiemo mamedo vitamin C nikech vitamin C en water soluble vitamin madhi konyo mondo del oyud mayot iron e chiemo meke puothe. To seche moko bende nyalo yudore ni koro sama okwiro chiemo meke animals te, vitamin B12 kata iron nyalo bedo mapiny ahinya ma alode kata mana chiemo me puothe go ok nyal kele malo. Koro nyal tim blood test ka iron levels ni piny kabisa kata vitamin B12 to koro en ng'ami nyal medi gulongo ni supplements. To supplements maber wasebedo kwa wacho kae ni kik wakaw supplements umbrella nikech del ka del opogore. Ber ka ikuongi pim koyudo iron levels ni piny. Samora mora, the only time moyen wakaw supplements as an umbrella en sama ng'ama miyo pek. Sama miyo pek chantire obro dwaro iron, obro folic acid makonyo brain development kendo konyo mondo blood cells obed produce maber. Koro vitamin B12 supplementations, iron supplementations nyalo bedo considered e jogo magin vegetarian. Kendo wacho ni jok magin vegetarian bende kik her chai ahinya kata mana coffee ahinya nikech mago pod bind down gima iron cha gionge go. Koro pod dhi yuayo kendo iron matin mantiere chiemb puothe. Kendo bende wawacho ni kagi nyalo chamo fermented foods bende ber increase the level of iron. Fermented foods magi chiemo ma obagi inyal bag nyuka ko madho chak tinyal fermented milk inyalo mala. Jomoko bentiere ma sprout proteins bedo sprouted manyiso ni iwegi magi go chak ka gima chako ti. Koro sprouting no bende konyo medo vitamins kata vitamin K ma pod bro konyo mondo iron kata vitamin B12 kik lala ahinya. Omiyo ka ponono nitiere kod olayo mang'eny tineno ka olayo ni kagimo chako dongo thoth ne ng'ato nyalo wacho ni omose chako kethore wena mondo mi awiti onjo ka an odiochieng' makawuono ni mineno chako dongo no ma sprout no mano kendo berie zaidi. Ober zaidi nikech odhi konyo enzymes omedo nutrients yani en gima dili moko maber momedo magnesium kendo okonyo bende absorbing nutrients moko kata mana mondo del oyud mayot madili ma kuom chiemo. Wantiere ga kod weche maliekore kotenre kod kwero chiemo mana kaka na ichako kipimo no kacha ni ano iragi rech ano iragi chako dweche makamago ang'o gini kendo maliekore kod tango minyalo wache weche maliekore kotende kod chiemo. Iwacho mokwongo no maber ido ng'enji paro ni iragi chiemo ng'ato no ng'iya marach kata morech manero achiel. Mar ariyo bende ji mang'eny paro ni ka en allergic to chiemo moro to ni koro chiemo no ero onyalo we kawuono to chako introduce after 2 weeks. Koro mano ni oko bibed allergic. Ka osefwenyo ni allergic to chiemo to in allergic to chiemo no. Wea. Kinyalo doke to inyalo mana doke bang test. To wacho ni Kenya kantiere mana test ariyo manyalo timo food allergy. En skin prick test manyiso ni antibody mo chiemo no ikete e ring del matin pien del mondo ne anena reaction kata mana blood test. Kendo bende liek mama wachore ni blood test kata skin pricks tek gina 100% o gina 100%. Samoro nyalo chiwo chiemo moro ma is not really allergic. Jomoko bende wacho ni ka isebed allergic to ok nyal yudi wi dongo. Ne wasepimo ni allergy nyalo yudi kata mana wi dongo. Moko bende wacho ni malikore kendo wacho ni ka ng'ama pek miyo mapek okonego cham allergens mo wachoka. Koro nikech oting'o nyathi koro avoid njuke avoid chak to mage chiemo man gi nutrients vitamins and proteins mano bendo kena dier onego cham balance that mondo nyathi madongo cha obed fully developed. Koro mage ekidienje meke weche maliekore e yore meke allergy. Mori nyalo mulo no mana matin ponono ni ng'ato nokwero chiemo moro ma bende gima nyalo ringe remo koso ng'ato ka ng'ato enena kiena ma daw moro nok cham ringo koro mama wuok cham ringo in bende koro kicham ringo iluor ni nyathini bende ok bi chamo ringo mbele ka oringe remo koso en matoge kuma oringe remo. En achiel kuom gima kelo gi nyalo bedo ringe remo nikech gik mokel food mar group mar allergens, eczema, asthma, problems meke ear, nose, throat kata mana rhinitis most ng'eny gi ringe remo to okonego ng'ato kawa blanket ni nikech ringe remo. Inyalo do ka family moro gin prone to allergies. Samoro mama gi ne allergic to chak to en samoro koro chak onyalo tolerate maber to samoro koro njuke ema nyalo timore nade ema nyalo biro. Koro allergens go gin sana samoro gi ringe family kata gi ringe remo lakini kik ng'ato kwer chiemo nikech ng'ato e anyuola ok cham chiemo no. Samoro in ka okichame
nikech samoro ka ng'ato kako riat gi ng'ano opogore to kendo bende kikwa ket blanket ni koro ni mai chiemo makoro wagole odwa nikech ng'ane ok chame apana to bende mana ni gima konyowa sama wang'eyo ni nitiere gimoro ni history koro sama nyathi ichiwo ne chiemo manyien koro wabo bedo more careful kwa ng'eyo ni sana labda ni ng'ato e family kanyo allergic to rech koro chingwa introduce rech to nyathini wabedo a bit careful mondo wa observe ni koso bin en bende nyalo bedo to konego wakao blanket ni koro jite allergic to rech yes oluo familia anything allergens obed asthma obed eczema obed food intolerance kata mana food intolerance tire jok moko ka ng'ata chelo intolerant to milk to doka jite koro chak chando gi chak ma fresh to okonego bed blanket obeda ranyisi manyalo guide kaka inyal mi nyathi chiemo to ka osefweny ni nyathi nigi allergens sana nyathi madhi school nikech gin most of the time waonge kod ge school kuno waonge kod kuma gituge nyaka obed empowered mondo ong'e nitiere kata jomoko makadhi e birthday to okilunga nyithinda oyaye ni biuru cham inyalo miyo nyathi cake to dende react to bedo problem kata ka inyalo to ingata gone min gi simu nyipe nyathini en okay ko chamo cake to en okay ko chamo chiemo kamani mondo kiko bed ni en allergic to samoro komie nikech allergy biro gi adverse symptoms ma nyalo bedo life threatening Okang'eyo ka diere masani bende jonyuol diere machon ni dia to kiyudo miyudo no ten cases mag allergies no kwa winja e nyato sani to nyaka kaka janyuol bed motang' mokalo ikilonga nyithindo ruba ni birthday nitiere ka biuru cham njugu biuru cham cake kod weche makamago wasebedo ga kwa weche mag self medication e chendo mar penj laktar ka awach mar munya yath ka ponono ni ichich nitiere gimoro matimi ti wuotha gi yath muonyo yath kaka case mar allergy ni onego beni time nango onego beni yath donjo e del nango to dose mangato onego beni kao kati miyo nyathi onego beni chal nade ka ki mention samara mi mention yath nyaka bed ni ngani no kalo kuom daktari nikech ka daktari ong'eyo ni in give adverse food reaction nitiere mana prescription monyalo mi mana kaka ng'ama nigi asthma wuotho gi Ventolin ka winjo attack to nyalo kete ume kaluore gi prescription mane daktari omiye koro nyaka watidia manani ni nikech wawacho kai ni gik moko ka antihistamine samoro bende adrenaline shot nyalo konyo to kik ja winjo wadhi kaw adrenaline shot gweko eduka kata antihistamine kaka antihistamine ofulo ni group mar Piriton cetirizine ber ka daktari ema bi chiwo prescription no koro daktari nyalo wuotho kodi mondo nyisini ka ineno ka koro dendi chako ruodho nyalo timo kama kiwinjo ka in gi symptoms peke asthma nyal mi Ventolin minyalo yweyo noero ka injo ka in gi shock tinyalo ringo emergency mondo ibed stabilized koro kikwadhi e counter kendwa to ng'ama nigi allergy onego bed ni ng'eyo ni kaneno symptom makama onego bed natimo kama kaluore gi kaka ne daktari opimone Gima kelo mano eni aseneno ng'ato ma en allergic to ringo to samoro kodhi kamoro to chich ni mano e chiemo samoro nyalo bedo mang'eny kata ema thoth ne itedo to chini baadhi akwonga mwonyo yath mondi koro kata ka ng'achame to okobinya kata achame tadi chamonyo yath immediately bendo nyalo bedo kod cases mag overdose mag yedhe gi kwatiyo godo e yo ma ok kare koso kwa nyalo avoid gi kwa nyalo ko kingen kaki wacho ngeni sama ng'ato wacho ni odwaro mwonyo yath sama ntire adverse food reaction ntire mana reactions maneno oko to wakiani iye kucho del chako nango nikech ka immune cells nena ni mai adui o fight godo with all the means maniso ni kata mana iye kucho reactions tire ma okne koro ka afadhali ogol chiemo ni oko kan ringo podi nyal bul rech maber mocham podi nyal los chiemo moko bende manyalo podi nyalo miyo chiwo ringo emomiyo nyaka koro wachi ni aluora mar ng'ani kata osiepene kata jok man onego ng'e allergy mondo o support kata ka obire function to imiye mayot alternatives moko mondo kiko bed gi adverse food reaction to kwa encourage mwonyo yath nikech reactions make allergy oken maneno oko kende body rashes go and all that wakiagi matimore del mondo bed gi those adverse symptoms. Ilero no maber mokalo nyakwara muge jongi madaktari timo pimo noka niki kimonya yatha mine no koni mano to samoro matimore yie kucho to kine samoro matimore yie kucho rach moloyo kata ma mine no kama yang nyalo kelo ni chandruok omiyo kapo nono ni gimoro tamore dendi odagi chiemo moro gola weya manyo alternative ka wache ko twagni wach mogik minyalo weyo wago nyalo weyo gi wach mogik ni
allergy ok nyal mono kikumono adongo kikumono ariwore gi anyuola ena awareness kai sengi gima allergen no en to ibedo conscious kendi manyo alternatives mon kesh ka ongi manyo alternative malongo tinyalo yudo gimulongo ni nutrient deficiency manyalo kelo tuoche moko koro wange gima allergen en kendo kwa seng'eyo to wa support urujo utewa mondo chiemo no kik giriwre gi chiemo moko manyalo kelo negi life threatening problems. Moro kwa nyalo dhi mapiyo piyo nus dakika chiemo mage mathoth ne ji gin allergic to ne wachako kacha kod chak tong kidienje mag rech kidienje mag ringo kikende meke njuke obedi njuke mae puodho kata njuke mae rien kidienje meke soya kata soy kidienje meke rech no wacho ni rech ma kawaida kata shellfish bende kidienje meke wheat kata ngano kaso kendo negi medo marochiko ma en simsim atukadwa tudore kodi tinyalo yudi kanye kata kinyalo nyisowa kaka wanyalo go kodi mbaka mondo med puonjo ganda weche mag chiemo gi nyisowa kaka wanyalo tudore kodi wantiere Upper Hill Doctors Plaza 5th floor wabia kanyo boyuda erokamana nyanya kwa ramoga jonga geno nigi chendo no ipuonjori mathoth mokalo kike chun nyathi gi chiemo kineno ka dende odagi inowuona kike chundi gi chiemo kineno ka dende odagi en ranyisi mage iboneno del maruodho tek kata peke yueyo samori bro ujo ka wirundore ngato nyalo kata gore piny ngato nyalo faint pod gik makamago to kisefwenyo ni in allergic to chiemo moro gole oko weya mondo mi manyo alternative mata chendo ni en Andutho Tieno wadoko ne daktari wa erokamano makende ne jogo mokelo chendo ni mokende kanyakla wadoko erokamano makende nyaka kendo dichieng machielo oriti uru masani ka wacho ni ngima en mwandu.